Koro akawe. Koro adwa wache ka. Ka lit ni to itho. Ka rach ni to ibe igoya to anegi. An ok aluoro wang'a. Be thona ema odaga. Iluonga ni Ochieng' Ras. Joma ong'eya maber luonga ni hero. Nikech an ng'ama hero. Kamiyi stoch dalawani. Ok inyal amini. Dalawa ni mabor. Tok bago watho. Wan wakere. An akwago ne ji. Ong'ande bi malo ka. Jose ong'ande malo ka. Tafadhali kumtie bi kae. Nyithiwa gi agolo mabor. Ng'ato ang'ata nodaga yore nikech ne wang'eny. Mambo ne ok nyal ting'o ting'wa te. Koro nomosowa omosowa. Nyasaye nomiya rieko. Nadak e richo. To chieng' moro wan gi lebo wuod Nyanyiko. Nanyiso lebo ni bwana, abi agombo ni chieng' moro kawuok town tanyalo lor kadhi dalawa. To lebo nokona ni bwana, ing'e kuma mamau nitie? Nanyise ni ang'eyo. Bwana rang mamau mondo iduok. Napenjo ni adachako range nade town kata siling' to be pod anyathi. Natemo gima ne lebo onyisa, bunayudo ka nadonjo. Landwa ni mae noseus te kuanzia chini mpaka juu, na sio hii moja. Kuna ingine iliuzwa 7,000 kacha naus ne joka chiema. Kuna ingine iliuzwa huko kwa SDA mago ne lope kwarwa. Adwa wacho ka nikech jogo be aloyo. An ang'a kwach. Nachoko nyithindwa gi minwa bakelo ka. Dalawa ka ne nitie ute lum ariyo. Kane idwa penjo ng'ato korwa, tipenjo ni ka ute lum. Mama ka notemo loko mabati, odhi okelo, oyudo mabati moko 10, odhi okelo fundi mar magero kidi, ong'ise ni gero nyalo od mabati, okelo manje. Nogero gima kia koni to nindo mana ni. Ne ngima osudo mbele nochako lokre, oyudo ot obetie. Nyithiwa gi wasebetgo. To waseneno malit. Wasekale malit. Kane sama minwa dichak yudo gimoro matin ebe ochak winjo maber, Nyasaye okawe. Nok wawacho ni ng'ato onego minwa. Minwa notho thone. Lakini mar aila ni, ah, ma to ung'awo ya, po. Ae kuseng'awe, to udagi biro e dalawa. Ni in koro ing'anyo, ok idwa biro korwa, ni in inyalo. Inyalo ting'o dhogi tiende lilo. Ininde par, iwacho ni inyalo. Adwa goyo jothum erokamano. Wasebedo kwachwanyre nikech ok wawinjre. Madis nowero gimoro ni kuma nigi ber, rach dak kos, donge? Nyaka bedie. Osewach weche madongo. Samoro wabet piny wawuoyo kama wawacho gikwa, jomoko loso margi, iwito negi e yamo, ni o, to chieng' owacho ni Fredi Jakadongo onego Aila. Fredi to nyathi odwa, onego nade, gilaro ang'o? Ni o, ni Lawi Jakabonyo nonego Aila. Jothum man ka, ok usik e thuo tho mar Aila kata didi? Aila tho ne wuok korwa ka. Awacho. Na Aila osiepne moro omiyo mtoka obiro go ka, ng'ato ok nind. O, Aila oywa ma stima no stima odonjo e dalagi mae wang'awo wana gichame. Kawuono wawuoyo wach mogik e wach mar Raila. E anyonda ka maka ang'ega fadhina ma bishop Odhiambo mane ng'ama niga koda kalo ka. Dalawa mamalo gi jaluongo mwala godudo onego bed ni pod in kijana ni konya kabisa en an higni osedhi. Joma ne okonya e wach mar kuyo mar owadwa adwa golo erokamano te. Achaye rach gi welfare ne uriwre ubedo gimoro achiel. Unye utayo gini mochopo kuma koro entie ni. Kana oyanyi nawuoni marach tiwenwa. An gi ma voice na ma jomol malunda football. Ne umaka gi lwetu ariyo, tich moro amora ne ukonya. An gi Uswa United Youth Group mane chairman, ne un koda. An gi Riders Malunda, ne gimaka kama, ma Riders ema okunyo bur ndogo. An onge gima natimo, gimoro amora ne dhi nyoe. E dalawa ka, nyithindo gi te an ema duong'. To an to narach ga, timbena ne richo. Lakini tinde adhiga nyaka e kanisa. To aila nyathiwa ni ema nogola e gigi to luwo mar ang'wen gin gi jaoda iluongo ni Caroline. En ema nogola e gino. Tinde gik moko nyaka timre tang'iyo ang'iya. Bwana kinye rita koro. To kuma achung'ie ni andipo ka tienda ni kuomi. Ka onge mino. Jodalawa, aila ulalgo. Kiny to udwa lal gi ng'a? An to dak ulal koda. An remba kech ka remba gak. An kitemo tigomna nyundo. Ajoga be ok adhiga. Jomoko wacho ni o Ochieng' odhi ne ng'ane ka ajoga. An gi pesa adi? Kaba anindo kech nyaka e oda. Adwa dhi ka joga ma. Koro gima lit ni no. Adwa wuoyo wach mar puodho, lowo. Samba. Haki ya baba yangu mpaka nipate. Mpaka katho adhi ka. Abro tho. Lakini nitapata, familia yangu watapata haki yao. Kochakre kawuono, kowuok kacha nyaka e dhoranga jaduong', onge ng'ama puro, an ema dhi puro. Hiyo ni shamba yetu, hiyo ni shamba yetu. To nanyiso jaduong' ni kodwaro mondo wawinjre, wabed piny wadhi e mesa, onyisa ni ma nouso kotimo ang'o, ma nouso kotimo ang'o, baba notho mok ouso lowo. To wabed piny to wawuoyo to waparo. To sani higni ariyo nyaka ne wawuo, ne mondo wawuo, koro ikawe gi thuon. Karach ni dhi donj, warad mbele. Namba ne gisomo go malo, donge? Osewa som chon, mano wachni. An adwaro haki. Koro abedo we ukaw lawa e tol kacha, udhi uting'o gotieno, aeto udwok arwak mondo asoye. An lawa ok niyud e tol. Lawa aila nogol e tol. Aila nyathiwa nong'e thone. Aila nong'e thone, nogo Aila mbaka. To nyisa. To Aila nyathiwa ne jathum lakini nohero kanisa. Neno ka Aila nyathiwa nigi mumba e lwete, samoro ywak, to nyisa go matin. Adwa wegi kanyo. Lakini wuod minwa koro wadhi ike. Be abo ike nono adier? Papa. Nyakana sanduku cha. Kani riwe lweti noriwe. Chak chon unaenda. To kadhini ka joga awacho ka. Mano nyathiwa paro mne en go. Dalawa nodong' ting'o malo. Ae to wacho ni taya ma kanyoga motho koro odong' mane. Mano bende guru moro pod biro wuok. Kik adhi ahinya, to ka achwanyi, tiwena. Chuo iwilo.